Kamoro moro maintie jara mar Lwe TV en kine makare maendi en chenro mar Ratil mabende kelo ne kawuok Lwe TV kod Anje Fulumba kantiere kod audio gada mabende en jal mochung'ne kedo ne ratiro mag oganda kendo en jasundo mar tipo ahinya. Wadwa loso e weche mosebedo koni kod kocha kahinyo gwengewa kaachiel kod weche go mag siasa mamalo. Arwaki studio. Erokamano ahinya. Moso gado. Amoso jowinjo wa kamoro moro mauntie kendo an gi geno ni wadhi bedo gi twak mar tipo kendo twak mayebe. Erokamano. Audi wadwa chako gi mokwongo report mabende nogol juma mokalo chande kod apis mar Auditor General mano Edward Ouko. Counties wadwa lose mag Luo Nyanza kende. Counties nenore ni nitiere omenda mathoth ahinya ma itiyo godo e yo ma ok ni kare. Ok nyalo wacho ni to omenda ni eriyo ti kode e yo machal nade. Magi duto kware uto gin mibadhi. Inyalo wacho nang'o e report no yo? Adwana wacho ni report Auditor General ok en report mokwongo. Iga kaiga Auditor General golo report. Yes. To igni kumi igni abich mokwongo. Yeah. Mane ma devolution. Yes. Ne waneno the same report. Kendo report no ne nigi loopholes mang'eny. Yeah. Pesa jo piny ni ok nyal yangre maber. Kaka gitiyo. Gima buogo ahinya kata ma ok osemoro ahinya ni iga ka iga kuom higni abich manyiso ni report ne wayudo ripode abich. To county ka county kata kaluowa ka ne nitie gi gik mane report auditor wacho ni ne ok gimanyo to ok ne gine lergi kaka ne pesa moko tiyo. Kirango higni abich go to ne wanyalo bedo ni wan kata gi county achiel kende. Yes. For example, Siaya kata Kisumu kata Homa Bay kata Migori wanyalo bedo bilion 200 iga ka iga kata kuom higni abich go ne nyalo bedo ni Auditor General nowacho kaka notigo ok ne lere. To up to higa man higni abich mwadhi yiero nyaka wa yiero ok waseneno ng'ano motere court mochaji ni pesa japiny bilion 200 kuom higni abich ma sirikal nitiyo ni ok notiyo go maber. Pok oneno to report tigolo. Wachako higa ni ma koro wawacho ni the first report ma koro the regime wan go ma governors manyien masani ni office. Bende ni wachako waneno mano. Waneno Homa Bay. Yes. Otiyo ka auditor wacho ni tiyo gi pesa marach ahinya. Waneno Kisumu ka. Waneno kuonde mamoko. Siaya. Waneno Siaya. Magi gin wer mwawinjo pile. To ondamo mikawo malong'o tamore neno. Adwa chako ni nyawo madibedie ni nitie en assembly magwa. Kech executive assembly gin gipogore. Yes. Emomiyo noketo assembly mondo otim nonro kendo otim oversight. Yes. Ni as executive tiyo nang'o ok yoro omenda kende. Yes. Kata mana e weche duto mag governance. Kaka indiko ji, kaka appoint ji tich, kaka resources mag counties irito. Resources nitie mang'eny e counties. Yes. Timo mitokni, timo ute, timo lope. A lot of resources wan ge counties. Yeah. Mago duto gin tije assembly number 1 oversight. Neno ni gigi otim gi e yore machik dwaro notim. Tang'o mamono ge timo gi Audi. Anene kata ka weyo institution mamoko. Yeah. Nitie institution mang'eny monego deal gi gik mamoko. One ethics and corruption mano reform monego be nitie tijina. Onge report moro amora kata ndalo moko kanyo mag buogo leader majority wala nayo gini. Kane yoro nitie kanyo cases go kuno dhi ne. Ne gibuogo gi abuoga. Onge gima notim. Ang'o manotim? Ne wacho no biro to chako lala yabo kama. Buogo gi abuoga ma ng'wech. Ma onge kata ng'ama se dhi do. Ngre jo pichni ka uloge jo kaset loge. Onge ng'ama se tere court. Ere ng'amo chajo ter kod yaga. Ng'ato wachna ka. Nyaka wacha county government gi. Gimi badhi ma Auditor General wacho higa ka higa. Audi matin komo. Ng'amanie kapok idhi nyime. Ikoni report igola gola. Ng'amanie je. EACC tima nonro to onge gimitimo. Kata CID in fact CID onego bed ni timo issues mag corruption. Ethics and corruption onego bed ni timo issues mag corruption. The internal auditors mag the county. Yes. Each county one giga biluongo chief auditor.
chief auditor kanyo tije maduong' en rango kaka pesa mar counties tiyo. Pok wanene ng'at ma but waseneno ka ministers, jomo ni minister, mondo ni executive appear before ad hoc committees. Yes. Oneno ndalo moko kacha ka minister mar finance jaduong' Ongaya to ka sera mani chief finance officer. Yes. For example Kisumu kolumna kaka ranyisi. No appear before committee mani iluongo no people led committee. Committee ni ne charge with the responsibility of seeing kaka pesa jotiyo. Kane gi appear ne nitie a lot of admission. My report was very clear ni pesa no la. Gima boko wanyaka kawuono ni gima bang' mano wache kamano nyaka ma assembly bo approve. Ni indeed report mar committee. Yes. Ni pesa lal en adier man kende. Mago duto no duo ni ndio otanda. Onge kuma wach no terie. To kare ni kane onge kuma inyalo tere to ni chake na. Mane the question. The oversight marwa. Kako ganda. Ke devolution ni en gima Kenya celebrate. Gima wanyalo celebrate momiyo wama DC teko ke pesa makoro bire county gi ne ok ni gionge. DC mane tiyo kod gito area wa Nyanza kidie budget ma national iyudo ni bilion 500 okel Nyanza to milion 500 otene DC budho kod ya budho ka chopo financial year iduoko gi gima ne gitiyo onge pesa ma thuro kon ne duoko ma nyamoko iduoko national biro to mai kore kama ni kore wayude teko ma wanyalo tiyo go gi pesa ma no bolu ke pesa gi mawa o gi mag national pesa ni gin taxes mwangu michoko duogo noha to bende okonyo u koso dhie e ji matin anyalo wacho yes nitie gik mwaneno kaka ndara for example kidwa ng'eyo ni nderni ma ji wacho no bargi so this is the right time makori nyalo geji to nderni mano bar mano tiyo gi pesa wago ma ji wacho ni nderni bar county bar nderni quality mag nderni ne chal nade sama koth chuni koro dhiye ji wakte gi wacho ni nderni mano ger gine kore pede bar mangiso ni gilokore puodho mangiso ni ndara waneno ka tingu biro bar to kwa penjo ni ndara ni olose gi pesa di to compare ni ndara ma pesa ni ka ni loso kod ndara onego bed ni ndara ma standard ni chama quality mar gimwati koro sani nderni gi opidhe bar sani ji pidhe bar ji wak every okulando gi radio un kata kawuona winjo ka Elande. Women leader, women county women leader also, near one of the stations. So really, the quality of the services, more you get pesa, more you go on those services, raise a lot of question mark. And apparently, ma pura waju ni failure mar county assembly mawa. Malwenje ni iki winjo kaka Kisumu gore, winjo kaka Kisungu chendo, winjo kaka Kiswahili chendo. Quality of the county assembly. Erokamano Audi. Wabro wegi kanyo wabro dhi yo matin kwa duogo to wabro dhi nyime kwa chako ni to MCAs. Tij MCA gin tije adek. Achiel en oversight, legislation, kachiel kod representation. To maduong' moloyo nego bedo wach mar oversight niere. Kecho nego bene girango ni to oyo wan kaka sirikal mar gweng'. Wetiyo nade ne oganda mabene no yiero mondo wakbene gi tich. Ang'o miyo ginindo e class Audi. Dibed ni nitiere both moro mantie to kudwa wacho koso awacho bro duogo e thuolo machuok. Kamono moro maintie jera malulu TV wacha kwa duoge thuolo mar ariyo mai kane wawuok kaendi ne anyisi achiel kachiel warango weche mosebedo kadhi nyime e counties mopogore opogore ma bende report mano gol kod auditor wacho ni omenda mathoth ahinya ok nyal ler ni to otiyo e yo machalo nade kaka ne wanyisi tije gweko mag MCA gin mag gweko mag legislation, representation kachiel kod oversight. Wadwa rango ni to bende MCAs mag watiyo tije gi maber mar rango ni to oyo mwandu mag jopiny michoko usuru ng'ama uso bando ng'ama uso maembe bende itiyo godo maber. Andi studio kaendi kod wendo abro mi thuolo mondo mi mosu kaeto dhi nyime kod twak machalo kama inde. Chaka ruaki studio. Chaki mos jowa giki. Chaka mos oganda kamoro moro ma untie kendo ageno ni wane twak kanyakla kendo wabiro gombaka. Erokamano Audi ogada chaka ruaki. Kan wadhi e yweyo Audi to ywak ahinya ni counties wa osego wa piny. MCS to no yier.
Ang'o mamiyo gigore piny to noyiergi? Kirango gaset ma kawuono, kiwinjo redio ma nyoro gi nyocha, winjo ka chairman mar party ma marwa ma dominate Luo region and Kenya mangima. Kawuono gi confess, the jakomo confess ni nitie weakness, ni osebedo gi nyawo moko e system ma kaka iyiero ga ji assembly moloyo in nomination. And aparo ni wachak gi kanye ni kanye ma nyaw nitie kanye ma koth go wago tamor ni badi ofwenyo fwenyo koleo sama ji yuaga to gitamore ga sama ji yuak ma japiny yuak ni umiyo jomoko dwaro umiyo jomoko ji ose yuak gine ma gimiyo ukosune moyiero jaduong kithi by the statement mar badi badi himself for what ni joting ndai mar jomoko bodyguard the briefcase emimiyo gi ga and I want to use the same one en kan chairman ma party his own admission ose wacho ni miyo gi ga ta dier ki winjo kaka japiny yuak ga ni miyo gi to an wawachi ni ma kama wanyalo wacho ni turning point ni kawa dwan devolution ni uti kaka nonego bedi to nyaka warang ni leaders mage mwatero e assemblies wa nikech role gi adek mar oversight mar legislation gi mar representation kidhi kacha ni tom of separate ni doteri kae to ka ngitieko tego ni iduongo nango I second titieko your day allowance rika I second ngaro nyamo gine gi second maonge kata penjo magi penjo onge mano nyaka wachange wanyalo mna change ka party oketo system party ma dominant machalo ODM keto system machal mambadi wacho ni gidwa keto wacho ni mano nyalo bedo chiel kuom gigo but two Audi kapok iwuok kanyo iwacho maber ahinya ni jogi gidhi to gi tholo kuoro kanyo kae to giting'o mana bade gi kakoro twak rumo ni oyo anasero to gima gisero ging'eyo iparo ni ang'o matimore en ni gidhi ka gin gi koso ng'eyo koso en ang'o matimore ma jok manodhi nitie gimoro ni answered report manyalo gola ni blank nyaka nene kubuga koro kitingo badino wacho na support to answer the report ni wuoyo so kian mana wacho ni support to kere mana so video record ni wuoyo ni for the last season mano wan go ma ducha dek ni na gudu di pa to wacho bana I second I second so surely jowagi ungiman gingen ni nyaka gi wai second it is an issue manu gingen ni second so it is an issue ma okonya luondre na kwadwa no counties ma watu gi leaders it is high time mondo wangi ni msigo mwamiyo leaders molo kwa yero ang'o momiyo wayero jatelo adwa na wachi ni enre mar telo mwa yere Uganda because that is our face sama nyumo kura manyumo kura social center kaka nagoega social kanyume ni tip MCA to power na tema ni constitutional delegate ni kiyo kumigni abi to kachaka gomar mujumbe achaka delegate at that level igni abi power gami so mane kaka constitution kel omiyo kawa timo that kind of mistake to result nyakwa ira dama kuro auditor general mion because my face ma wantiego my kaka and anyalo siro man ni audit general Okriambi nikech of late kata for the last 2 months assembly maruma Kisumu for example gioma be Kisumu osegore sia kata na executive ni poko year ministers masia anyaka sa mweni poko year igni cool so mano ngiso ni wan gi ywaruok assembly one day you are work no is about interest or interest no is kelo conflict no and about interest man is only ma ngama kaw maduong ngama kaw machwe ngana nyoka machwe ka unu nyako kaw so corruption ni assembly ma koro which will gi dongro corruption ni assembly ma because of weaknesses ma awacho tawidi iparo nade ma indi donge thiro weche mag dongro ka koro wakao ni thuolo mathoth ahinya wagore definitely dongro ok nyal beti yudo ka wawacho ni koro for example governor ma Kisumu
ka odwa dhi kata flyover kacha tibiro yudo ni nitie MCAs ma ng'wech kata ne gidhi assembly to ogidhi na ng'wech gidwa neno ne gin gi governor gidwa ni pichni gi mako gin governor gidwa no gogi gi governor gina kanyo to ka gidok assembly to nikech koro giportray gi chiegni gi assembly koro kuche to giyawo na gi jowad nikech gin ma gin chiegni kon so really this is ma ok gima ber ahinya ne telo magwa mag assembly and nyaka waloki kit telo magwa na assembly mondo wang'e ni sama wuweni kaka kawuono mowuweni pi daro jowa joma mang'eny odak e skunde joma mang'eny odak e kanisni joma mang'eny odak e ema moko bo odak e tie yien oulo muomo to ulani en gima wang'e ni higa ka koth chwe to onego bed nobiro to wan gi disaster management to wan gi CDF ma bende nigi disaster management e all the counties to county maro be wan gi pesa ni te ka nitie coordination ma CDF ogolo disaster margi ma Kisumu East ma Kisumu West onego beni kedo go gi weche oula machalo kama ai baba na bogolo mekgi paro ni ok wabed gi situation ma wantie is about coordination jo wao ko ketu wigi kanya chiel is about trust jo wao ko chiwo thuolo gi jowadgi is about corruption issues and aparo ni kai ma wanero mai ma kura da kwa jo piny mawinja ere kaka wanyalo loko en in gi an ema nyaka wa change ma esa moloyo sama wagoko erokamano audi awinji awinjo kiwacho ni oula nego ganda wa oula monego be mana ni chiko to oula moma kendo ganda odhier no ni to omenda moketi ni weche ma timore apoya kata disaster management ni kuma chalo nade audi ogada kakura golie serikande magwenge ateri ng'wech ahinya kendo wadonjo e siasa mamalo wach moro nitiere kae ndigi dho kisungu idende ni the handshake kata mosruok mano bede kinde Kenyatta kod Migosi Odinga wach ni rini obiro kendo gana norwake maber ahinya to sani paro wuok mopogore Mudavadi gini wuoyo koni kod kocha Wetangula gini wuoyo giwacho ni wach mar handshake ni rini tire weche mopondo mok ging'eyo in kaka Audi Ogada ma bende jakom mar Kisumu Residents Voice Association uparo nade wach mar mosniri ingeni ande nyaka bi studio ka semu sidere okang'e ni mara ila guru ni to nen man bat toro mar wach mar handshake okelo weche mopogore ma paro ni an gi kora to gin weche maber nikech handshake gi sama no time sama ne pinyo muka hinya no time kama onge ng'ama nigi adier ni Kenya dhi kanyo no time sama kata lweny ne nyalo betie otime tok ka jomothobo tho moiko otime ka joma ni hospital nyaka sama weni pod nitie hospital otime ka jowa mamoko mane wheelchair mane ohinyre pod nitie mae gima kane koro one handshake otime sama jaluo nyango jaluo weno jaluo kumu jaluo mlo jaluo mbok ne kodo ndara to wero mnani janya sore akeni manu jina kanya kama osniyo chop to gigo luokre mo weche goru mote sore olal gigo lal te koro ji owete ji jo kangata chia kilo okelo riwruok okelo mudho olal lero biro machi wach ni to wang ni koro kochak wa winj tibi ok wachak wa winj tialala ok wachak wa ne tiagas ok wachak wa ne pat wi yewutwa ma vijende kigoyo ok wachak wa ne lisasi kigoyo kurwa mai paro ni mono mi jo celebrate mai mono kelo celebration to handshake no jomoko ne ok ma iluongo ne hangover nitie jomo liero wa kodeji ma gintie siasa ka ok nyal bet ok nyal bet gi yonge ni gin to samane Raila koro pinyo chiko Raila te ni Odinga nyaki dhie pap kendo nyaki cham muma maka ni ne onge Raila no dhie pap to kata ode ni diowa kata dine bet na ng'ot ji piny dino go Raila kakidi Raila no wuok kaka ng'ama dichuo modhie pap mochamo muma now joma ne wa expect chamo muma ne ne wa expect Wetangula wa expect the vice man Kalonzo Mudavadi gi team gi te
kano chopo di chieng michame muma negelal no mudavadi gi joge te mudama giri kaka wachi ni Kalonzo mudama giri jomo sebedo strong no konen Watangula gi joge Chris Wamalwa giri ma vocal no konen Amani gi joge mutingo bullfighter alwale giri no konen so koro mai makelo tabuka so kama inoko sebedo ne gi seuso negi seuso jo pain because their face was not there the pain no yene Raila maybe musu Raila no musu koro you are walk there walk mudo la koro biro walk ka ero kamana udi agoni ero kamano madunga yenya kuom wachni machalo kamano gikanyo no Roger Malulu TV chopo giko mar chendo ni eri mar Ratil kod an Jefelo mbaka kane wan kod audio gada wachako rado kendo juma manyien e chendo machalo kama endi oriti masa ero kamano